Dongie. Gedo. Donge gedo. Gedo. Gedo kosoko gede. Gedo. Koro. An gi penjo. Penji. Ang'o momiyo dhano kao dweche adi mondo nyuole? Chik dweche adi? Dweche 9. Dweche 9. Mondo nyuole. Ang'o momiyo birthday gi to gi celebrate gi 12 months mok dweche 9? Adiera. Adiera. Donge momiyo apenjo. Birthday ang'o momiyo gi celebrate after 12 months? To ng'ati nyuolo gi 9 months. Ng'ati nyuolo gi 9 months. Ang'o momiyo? Why? Ka penjo ni why to ng'ato duoka ni said. Dong mano ng'ama chamo wiya e hol. Nikoro maboys kokoro mane gi golo ne golo lweny nikoro ni giwacho ni na chende hol. No ka chende hol for no reason. Jomoko nitiere gik moko madwaro explanation. Donge? Ina gima yot. Gima bose chanda ni kata mana kaminyuole ng'ato. Ito ka ng'ati nyuolo osiptal. Ang'o momiyo birthday ng'ato dhi time club kata ba? Ang'o momiyo kata ot? To nonyuole mana osiptal. To nyuole osiptal. Mado tinga birthday party to dhi otimo osiptal moro. Dong ko nyuoli general. To general lemon gidhi kunyuoli Russia to Russia gidhi. Mane kama nyuolie, si ndio? Mago chike ma 2026 mabe kok gi tang nyalo bedo nyaka 2024. Maga chike monego bed kata 3 term. Kanyo waredo negi omera. Wachalo mana nyithi sikul. Waredo negi. Nili yakiti kumana gi term 3. Iparo na design ma January koro redo na godo ni. Bwana koso January en dwe ma polisi. Kisungu wacho ni wuoyi. Tiende nang? Yani lit machal nade. January. Bwana ng'ama nong'e ni Christmas ok ne rum. Bwana December to bedwaga bedo mameta. Bwana December ne met bwana. Man bana noga ne kamit. Mana die to jogo ru. Yani beri rado go mane Facebook omera. Beri rado go mane status ng'ato. Jogo ru dweche ne kata ka ji ai December to je odhi kata mane August bwana, ok January. Mondo January chieng' moro orie diere kamoro kanyo. Onge ng'ato nyalo ae mo. To tidonjo January bwana. Ma December iluongo mana ni dek. Mera korka dek to ne mito mera michame nyama choma. Mera. Ne mito mera miluoe mana kok. Diek motho December. Turi bwana chiemo no tho. Yani kata kok ichamo to design musipi gichamo go de status wacho. Anyisi ni chiemo no tho dabal. Gwen. To sani. Mera sani kata lot matho. Sani kata lot matho ema onge mera piny tek bwana. Iwinjo kidhi nyaka chiro to mon ng'isi na lot sani onge. Apimo ni mana nikech ni kasetamba. Mabe rumo chon. Kasi ng'eni December chiemo ng'eny makata kokichiemo to kiwinj kech. Adiri machato weather mane mar December cha bwana. Bana kia bwana kaka nolos ga dek bwana kia. To en kata ng'ama onge pesa manade to December nyaka yud ka ng'ato oriore nigi dafne moro. Akeni Nyasaye matudo ji mwandu mang'eny December bwana chache there is something. To mane momiyo nang'isi ni wachak rwako koti mondo wadonje kot. Kosi ji bedo ga gidao mondo celebrate birthday Yesu mafain. Kosi ok dwa ni ng'ato bedo maonge daf birthday Yesu. Mane gima pane timore. To Yesu nonyuol dwe maber to dwe maluwe. Mana dwe maluwe. Sani kati temo mana ni penjo mana yani kata ng'ama luongi ya ot. Mana jindiko mana gik ma motivation masani neno. Kata jo road trip moko maneno ga status ni tunaenda Mombasa leo. Nani anataka tuende? Niko na siti ya watu wawili. Pick up point. Sijui ni wapi. Tukuchane Ukunda. Jomoko ba winyo ni tuchange 10,000 kila mtu. Twende Nax. Tujivinjari kwa tent.
Mito mera bana January to ne mit ni February. No, awacho ni December. To ne mit moingo kata January gi February combine. February gi makonyoga nikech ni kore en gi mineno mar wapenda naono. Ji paro ga jomokal bwana kalo koda January koro late no yani. Kasi ngeno ken 31 days. Eneno nyalo rumo gi 28 kata 29. Omiyo orumo peyo. Orumo peyo. Kasu donje March ngine na March. April. April bende nitie holidays ge moko. Luongo ni dwe mar 4. Mano keduoche makiani ang'o ma Good Friday gire ni kanyo. Ni kanyo tikena ng'o gire timene nade keni Easter mane to gire to kichaki kocha. To une may I get in. Omera mito mehera. Kia May tidhie? June mamarwa ni. To dong June en ng'at boy wa moro dalaka. Nitie June nyaka manyako. Mora ng'eyo iluongo ni June. Ke June edna. Ito bea. Kaste bea. May, June, July, August. June gi July aparo negin related. Neno ko utuga ge once. Koka manto negin twins. Kuro June mano kuongo nyuol. To nyuol July. July kasagaso. Agaso to krach. Be yudo ka jokabano. October, November, December. Giti ngeni gidhi kamano. En month achiel kamano. October, November, December. Gin mag mongo. Be mandalone. Gin mongo season. Ndalono ema thum ywake mang'eny. Ndalono ema lemo bende ng'enye. Adier sani do winjo ka jok to mang'eny. Ok en dwe mar 8. Adier ng'ama nokelo chik no. Kata mana jali magandara ngama no kelo dwe mar 10 paga giri no bedo mang'eny December kanyo mano to nengaji adier ng'ana gombo neno kata John Michuki ene jandara awinjo ni ene mano kelo chike ndara John Michuki kata ngama no dhi luongo kuonde ming'ade ndara ni zebra crossing to dhane maluwogo jogo ne nigi weche mang'eny bwana. Dhano ne tijgi tek. Serious. Awuoro. Ema January sani ni kata mana joma ne uso December. Sani ni jikoro loko gik ma uso bwana. Jikoro welo jo uso. Sani jo welo gik ma uso. Jo Mariek sano donjo mane buge. Kandalo corona ni yudo ka jo Mariek lo mane mask. Jine uso max. Ndalo monogo jwala piny omera ineno ka joma rieko dhi invest Uhuru bag mera miro ka duka ng'ato pongo Uhuru bag lelo Carrier bag koso Uhuru bag jomoko luongo ni Maraga mang'ato dhi oware mera ma jomoko yino ni ng'ato ome Uganda gi lori jomoko to ng'e bizo mera jomoko to ng'e biashara to jwala no ruma kamano te jwala pod nitie jwala ndio wahitaji manyake all sizes yani do winjo pod nitie kwani jwala mi bogo chiemo ni mani wero to koro it is the mother of jwala temi seneno nga mane jwala mokuongo kaito nitie jwala mane tingo nyaka kalenda ne jwala maratong jwala 20 en gi kalenda jwala ma yelo ni makora en kiseti kodete bawe wall kaso nitie jwala migedo godo kata nitie jwala migedo ma jwala marateng ma wall pass tikindingeni en nini en gine chuma moro me gine ne mapesa jwala go mago jwala to ng'isi tadiera iparania banya igati ngeni ng'eny kidwa keto ni ani igachiel en 360 something days bwana ng'eny kodhi oketa ni December kende wan gi dwe achiel to iga rumo dwe achiel to iga rumo dwe achiel to iga rumo nyithindo dhi e klas moro piyo mondo ji welre piyo ang'o manyalo timore marach
Beniti na moko sene kanyo. Mano karo dwaro mana jopuonj madongo kawan. Mani ngeni wadoke sikul. Sani do ineno ka DJ ga maduong maber. DJ ga maduong kabisa. Ok ni zedak mang'eny kiwinjo ni kokija 40 years bwa. Kar 40 kanyo ngeni ko the wawe months lelo. Tuwinjo mana ni ng'ato kata jo 400,000 years. Mano kiduong ti duong adier, ok ni duong matugo. In below 100 years. Tadiera gimoro bende chanda ga kae. Iparo ni pesa. Pesa iloso kanyo. Pesa iloso gine e bengi. Pesa iloso e bengi. Koso bengi kane pesa. Pesa iloso e bengi. Ng'ato dong ne nyisa ni delaru. Pesa iloso delaru. Mawinjo in kiwinjo ni nyaka joma tiye bank chamo mzara la bara bago to walo mana. Koro ng'ama miyo ni mzara bwana. Mzara to pesa mi uso. Kore miya pesa munatim nadi. Itimo nadi swali. Kata joma print pesa. Niembe puduri to mzara. Anto da print maker moko gang masino setiyo kod print mag jatelo. Materials maker. Ngini gino mako ga nyaka dhoga ne winjo ka samoro winjo ka sirikal wacho ni pesa onge. Mapchul dakteche to pesa ni en gima jogo print delaru bwana kama mondo ge print ne dakteche pesa giwacho ni bwana da print na ne uru dakteche pesa maromo kama mondo mege gima Raila ne dwa timo cha ndwa print ne joma onge tich pesa masani wande kuro pesa nano sebedo printed silinga fauchi dwe ka dwe ne dwe ka dwe mabera ila nego kene gino kana lo Raila mono kodinga